Adek kuom apar mar jopuonjre mag grade mar 6 ok nyal somo mawinji sigana mar jo grade mar 3 e pacho ka. Ma kalore kod report ma giko higa mokalo manogol kod riwruok mar Zizi Afrique kod Usawa ma bende yango ni 35% mag skunde sekondar ma adundo onge kod jopuonj molony e puonjo somo mag science kod kwano e skunde mag piny owacho ma pacho ka. Kaka Judith Mondi lero, moko kuom rem ma bende ogoli e lipod ni oriwo nok mar jopuonj, kuonde losruok ka bende thoth jopuonjre mayudo pek e somo gin mane ok okalie nasari. En midhiero kod rem machielo e sekta mar somo ma omeny kod riwruok mar Zizi Afrique kod Usawa ma en nonro mane otieki giko higa ma okalo kendo yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mag somo. Ripodni ma oketa yanga e nyasi ma otelie kod Safaricom oyango ni 3 kuom jopuonjre 10 mag grade mar 6 ok nyal somo mawinji sigana mar jo grade mar 3, bende 4 kuom jopuonjre 10 mar jo grade mar 4 pod ok nyal somo sigana mar grade mar 3 kata bed ni lek mar 100% transition to koni ok ginyal nuoyo class. We look at grade 4 learners and you assess them using grade 3 English story to read. Only 4 in 10 can actually read that story. So it means the other 6 are learning, but not learning at the right level. They are learning not at the level they should be learning. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story. Ripodi ni oyango moko kuom rem ma kamoro nyayo kendo duoko jopuonjre piny. E nonro ni oyangore ni 35% mag junior sekondar onge kata mana japuonj achiel ma puonjo kwano kod science mano STEM. Ranyisi ni somo mag kwano kod science ipuonjo gi jopuonj ma ok olony e pauno. Thoth jopuonjre ma ok tim maber e klase manyime gin jopuonjre mane ok okalo e nasari, gino makoro bende kelo penjo kaka piny owacho rido kendo keto jopuonje somo mag ECDE. There is evidence that we cannot ignore ECDE, and if we continue to do, then we continue to struggle with the rest of the levels. Enrollment trends have gone up, investments are going up, teacher education, we see a lot of contribution there. The ECDE centers have increased, and key drivers here include policy and investment in infrastructure. And also teachers. Migao mar somo kata kamano kokalo kum jagoro ma ongirore migao no Julius Pitok oyango ni gitemo dino rem mantie ahinya to indiko jopuonj ka achiel kod gero kuonde timo nonro. Able to map 1,600 schools which don't have a lab completely, and these are largely day schools and schools which started recently, and we are investing in 1,600 labs around the country so that by January, and that we are doing in the next 3 months, so that by January this year all our schools around the country, each school will have at least a lab. Ripodi ni biro e kinde ma sekta mar somo podo kwa kod midhiero mar omenda kanyaka sani jopuonje mag skunde sekondar mamalo nyicha obugo loro skunde kalore ni pok ochwal negi omenda mag somo. Bende jopuonjre ma incho timo klas 12 higa ma okalo kamoro ok biyudo sir makola kalore gi report ma nyicha ochwali e od bura. Judith Mondi, Ramogi TV, Nairobi.